Sa chilo kinyi Jose bedera mogi baraza. Nyaka ang sa ngwen. Yeah. Mheshimiwa Robert, like what watch ma Dr. Mark Matunguti ko dada na mi tulo mar mondi watch mongik angene ni tulo madai kachiel in kachiel ko dakare cho ka to bagi malo da dongi tulo madai kare wati ko de ana lamo mongi Dr. Mark Matunguti lo example kanya to golo ge uyoma lungo ne nyao jako describe bandama uyoma makoni ya to neno ne jo uyoma matek kuna keni bando ni en bando kuzen bando machielo alemone Mark Matunga mondo log pache jo ok nyapa mondo Mark Matunga bed ngao duong kama to take the community to bring up ngat machalo kamano. Koro nitie nyao manyalo bedo ni gin factors mo bedo contributed gi society ma mwadake ni. Isewinjo ka ji mang'eny ywak ahinya ni kaka ojendewa matimo boda to ojendewa gi ng'eni the biggest contributing factor sometimes be gimwaluongo ni nyao en ni sani ne sirikal mane mar Kibaki no yao mondo import a lot of motorbikes, but these motorbikes and sani is very convenient mondo ng'ato wuog odhi omany siling 100 kata 50 e chiro kacha mopogore gi dhi e school kata dhi e chiro kata ginene dhi e puodho ni mondo rit motim farming 3 months 6 months kata 18 months kaka mago magnian ni mitieki mobed patience no tinde gionge gi patience no. Koro aparo ni regulation onego bedi makara sirikal onego bed gi age limit kata nitie kaka ji operate gik mane oyaw ne ji no bedo kaka aero kacha yudo ni stage achiel negi and they have 5 stages. Stage achiel negi biki chiegni 300. Koro ichiro kende in gi 1500 motorbikes. Koro sani en biashara mar survival. Ji ok loso ohala, ok en ohala sani. En madhi chamo chieng'no. Koro aparo ni gima ber ni jopiny kata sirikade sana mag devolution. Nyaka ng'eni how do we enable policies mobedo devolved mondo omi jopiny oyud dongruok mayot. Erokamano.